Alhamdulillahi Rabbil Alamin alladhi bada bila mata wal akhiru bila muntaha. Wa ashhadu an la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyu la yamut biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bang' duoko ne Ruoth Nyasaye erokamano maduong' kuom tayowa ma kendo kawuono dok oromo odiochieng' ma ogwedhi, odiochieng' miluongo gi dho Kiarabu ni Ijumaa, odiochieng' chokruok. Wabiro wuoyo ewi gima iluongo ni ler. Ruoth Nyasaye wacho na buk mar Quran, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum. Ruoth Nyasaye ok nyal lalo yie magu. Ruoth Nyasaye ok nyal lalo yie magu. Wa qala sallallahu alayhi wa sallam, at-tahuru shatrul iman. Jaote mar Ruoth Nyasaye wachonwa ni ler en achiel kuom yie. Jaote mar Ruoth Nyasaye wachonwa ni mondo mi ibed maler, mano nyiso ni achiel kuom jogo manigi yie kuom Ruoth Nyasaye. Koro kwa changanua tie weche ariyo mawuoyegi ni jaote Muhammad kod Ruoth Nyasaye wachonwa ni Ruoth Nyasaye wacho ni ok onyal lalo yie magwa. To jaote Muhammad wacho ni ler en achiel kuom yie. Ei as-salatakum ya ma'ashara sahabati ila baitil muqaddis. Ruoth Nyasaye wuoyo gi sahaba ma gin achiel kuom jopuonjre jaote Muhammad konyisogi niya, ok analal lembu, ok analal lembu. Wa yakunu shatru hinaidhin bimana shartri. Mano nyiso achiel kuom Nyasaye oketo ne jopuonjre jaote Muhammad kaka chiwo maduong' kuomgi ka gichiwore ni ginyalo bedo joma ler ka gidhi lemo e mbele Ruoth Nyasaye. Waalam anna taharata tankasimu ila wajibu wal mustahabba. To janeno ma koro winjo sani onego bed ni ng'eyo ni ler pogore tieng' diriyo. Ler pogore nyadiriyo. Fal kuna nitie ler miluongo ma en ochuno ni nyaka ng'ato bed godo, nitie ler ma ok ochuno ni nyaka ng'ato bed godo. Fal mustahabu kal igsal al masnuna wa tajdidu lwudhu'i. Ler ma iluongo ni mustahabu ma ok ochuno en ler kaka ng'ato ma luokruok. Luokori kisuna, yani ni ler ni iseluokori kendo idog iluokori, ni iseluokori kendo idog iluokori. Ma nyiso ni ng'ato ok ochuno nyaka luok diriyo kata didek. Luok dichiel nyaka iluokri, lakini luok diriyo didek odiochieng' ok ochuno. Koro ka ng'ato ohero luokore to yudo thawabu. Kal watajididi lwudhu'i. Kod ng'at manigi udhu. Udhu en luoko tielo gi luoko wengewa e seche mwadhi lemo ja Islam. Ineno ka ng'ato dhi e dho msikiti to okawo pi to oluoko lwetene, oluoko wengene, oluoko tiendene maler. Ma e udhu. Yani ng'ato nosemako udhu kendo dogo nuoyo mar ariyo, mano ok en gima ochuno ni nyaka ng'ato nuo udhu mar ariyo ka en gi udhu. Mak mani lazima nyaka itawadha ka ionge gi udhu. Wal wajibu tankasimu ila qalbiyati katanazuhin lil hasadi. To ler mochuno ma nyaka ng'ato bed godo ni en ler mar chuny ng'ato. Kaka ng'ato onego bed ni luoko chunye koa kuom sigo mantie e chunye. Katanazuhi anil hasadi. Kaka ng'ato ka in gi sigo e chunyi gi wadu, onego bed ni iyweyo chunyi mabed maler gi wadu. Kik ibed ng'at ma chunye kila siku rach gi jodalagi, kata rach gi owetene, kata rach gi nyiminene, kata rach gi ng'ato ang'ata. Onego ibed ng'at ma chunye ler sa ka sa kod ler gi ng'ato ang'ata. Ma omiyo jaote Muhammad wacho na buk mar hadithi mage ni iyakum wal hasad, akwau ni mondo kik ubed mondo ubed mabor gi chuny lit. Akwau mondo mi ubed mabor gi chuny lit mantie chunjeu. Li anna al hasada taakulu hasanati kama taakulu naru al hathaba. Nikech bedo gi kido marach kata bedo gi chuny lit kuom wadu chamo beyo magi kaka ruoth ne kaka mach chamo yien. Yani wang'o beyo magi Kaka mach wang'o yien malokore buru. Ma nyiso ni ng'at ma chunye lit gi gima wadgi ni godo, kata ng'at ma nigi sigu gi wadgi, en ng'at ma onge gi dongruok e mbele Ruoth Nyasaye. Onge beyo moyudo e mbele Ruoth Nyasaye. En ng'at marach nikech ok ohero gima wadgi ni godo. Onego bed ni ka in ja-Islam maber adieri, onego bed ni gima wadu ni godo iketo kaka mari, ihero. Gima in godo ihero mondo mi wadu bende obed godo. Ma kik ibed gi gimoro to bas tiweyo wadu ka iwe iwe bedo gi kik ibed gi gimoro bas tigombo ni kik wadu obed gi gichacha. Ja-Islam ka ja-Islam onego bed ni bedo gi chuny maber gi wadgi ma gima wadgi onge godo otemo matek mondo mi omiye. Ka wadu onge kata gi uwezo, imiye chango, imiye uwezo, imiye ka in gi uwezo tipogone matin en bende obedo godo. Ka wadu en maskini, imanyo ne chiemo kaka dang' ochiem. Ka onge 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 kata gi ot, imanyo yo ma dang' obed godo, obed gi ode. Ja-Islam ka ja-Islam bedo achiel kuom jogo ma jochiwo, ok obed ng'at ma chunye lit gi gima omiyo wadgi, kata ng'at ma iye kwar, kata ng'at ma jasigu gi wadgi. Ja-Islam aina ni ok en ja-Islam maber. Wal kibru, kendo onego bed ni kapok ibedo ng'at maler, ler mar oko ma ji neno, onego bed ni ibedo ng'at maler gi korka wich teko. Luok chunyi kik ibed ng'at ma wiye tek. Kik ibed ng'at ma wacho, yani ng'at ma wiye tek ma kata inyiso gima ber to ok dwa winjo. Bed ng'at ma chunye wiye, ng'at ma ber gi ji, ng'at ma ong'e kaka dak gi ji. Wal ujubu waria, kendo ok onego bed ni ibed ng'at ma nyisre mbele ji. Bed ng'at mong'e ni an ng'at Ruoth Nyasaye, Ruoth Nyasaye omiya mwandu kata omiya omiya cheo, omiya telo, omiya dongruogni mondo mi akony godo jogo ma onge godo. Mama en achiel kuom gi singo mantie kind ja-Islam gi ja-Islam wadgi. Monego bed ni ja-Islam konyo wadgi ka en onge uwezo to en wadgi onge uwezo, ok onego bed ni weye bas tinyiere ni ng'ane tinde hali obedo ne marach. Hapana, onego bed ni ibedo kode machiegni, iywaye machiegni kuom jogo ma be jisike nitie wadgi moro makonye ei e chandruok ma en godo. Koro ma en achiel kuom gigo ma Ruoth Nyasaye temo nyisowa mondo wabed godo e chunjewa kata e puonj ma wan godo. Ka wabadania badania tika izat najasati. Nitie ler be mar del. Ler mar del en ni kiseluoko chunyi ma iye mibedo ng'ama ler, ok inyal dhi e Ruoth Nyasaye tilemo ni irwako koti maler kata kanzu maler to chunyi to rach. In ng'at ma gombo agomba nego ji, ng'at ma janek sate, in ng'at ma jakuotho sate, in ng'at ma ok dwa ni gach ng'ani oring e ndara, in ng'at ma ok dwa ni nyathi ng'ani okadh penj. Yani in ilemo lakini chunyi to ok ohero gir wadu, mano lembino chal kayiem kanono. Lembino en lemo mobayo, lemo ma ok ber ma Ruoth Nyasaye osekuon. Ka wal badaniya, kendo ler mar del en ler mar ni iluok dendi maler seche ma idhi e cho. Ja-Islam ka ja-Islam seche ma idhi e cho onego bed ni idhi gi pi molil. Kaka oganda mamoko timo kopo ni gidhi e cho, gidhi e cho gi pi ma olil basto oywere gi tishu to owe pi. Pi e ler mar dhano. Seche ma intie iluoko dendi gi pi maler, eka harufu kata mar cho biro wuok e dendi nibed ng'at maler. Sana sana joma mine gi joma joma mine onego bed ni kadhi e cho to gidhi e cho gi pi mondo mi kik gibed gi ka gido gigolo harufu moko bang' ka gisea e cho kata ka gisea tekeleza haja maggi e cho kuma gidhi e cho kuno ero. Kata seche ma ok inyal mako chilo gi lweti bas tikawo tishu tiywe godo. Ok nyal mano ok nyal nyis ok nyisre kata picha maber. Po idong' kelel. Lakini ki ywe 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 chilo cha gi pi miluoko maler chilo chilo cha dhi wuok maduog ma mibed maler. Ma chal ni ng'at modhi oko maduong' gi oko matin. Seche midhi oko maduong' kata oko matin tiluoko gi pi iler idung' harufu maber. Lakini ok ni iluok iyweri gi tishu bas idong' kidong' suya madung' in ka chieng' owuok goyi matin to koro ring dendi koro dung' mon kama iketie. Mano ok gima ber. Islam onyiso ji mondo ji odhi e cho gi pi kendo seche midhi e cho gi pi cha iluoko kata ka siandani kata ka en dugi ma mbele iluoko gi lweti korka achich ok iluok ok iluok gi lweti korka acham ok iluok gi lweti korka achich. Nikech lwedo ma korka achich en lwedo moket ni imako go gik mabeyo. Lwedo ma korka acham imako godo gik maricho molil ma takataka. Koro omiyo ja-Islam seche midhi e cho onego bed ni nyaka ibed gi pi mondo mi ibed ng'ama ler korka ler mar del. Kata dendi ok kata mana nangani Ok inyal yie ni nanga ni nyathino odhi oko kata olaye bas to iyweyo gi tissue ni koro nangano osebet maler hapana. Nyaka iluok gi pi maler mikete motwo eka ing'e ni kara nanga ni koro ka lach lach modhi cha owuok. Lakini kiywe gi tissue pod lach cha dum bang' ndalo ariyo kolayo kawuono kiny odogo olayo rucha odogo olayo kiywe gi tissue pile ka pile nyaka nanga cha bed madung'. Koro omiyo owadwa seche midhi e choo gokinyi saa abiriyo idog idhi e choo saa aboro idog idhi e choo saa apar idog idhi e choo Iyweri mana gi tissue nyaka ibed ng'at ma koro dum. Lakini kiyweri gi pi ok inyal winjo harufu moro marach mawuok kuomi kata lwang'ni ok nyal fure kuomi kila wakati. Kod goyo mswak. Ler mar del bende goyo mswak be nyaka bed ni ja-Islam goyo mswak pile ka pile. Ibedo ng'at ma lak dhoge dung' maber. Kata kiwuoyo gi ng'ato to ng'ato ok winj harufu mar choo e dhogi. Irudho lewi maber mondo mi lewi cha kik dum, kik dhogi dum kata malaikni yataadha birihi famika. Kik malaikni bende bed ka udhika gi arufu mawuok e dhogi nikech dhogi ka dung' seche ma dhogi dung' cha kata malaikni mantie bathe bende udhika gi arufu mawuok e dhogi. Koro omiyo nyaka mswak bende jaote Muhammad nopuonjo nyaka ibed ng'at magoyo mswak pile ka pile, ibed ng'at maler pile ka pile. Owacho ni ler en achiel kuom yie kuom Ruoth Nyasaye. Qad jaa fi fadli lwudhui ahaditha kathira minha. Achiel kuom ber mar wudhu mwayudo, hadith obiro mang'eny. Jaote Muhammad wachonwa buk mar buk mar hadithi mage niya, la yasbaghu lwudhu abdun wudhua. Onge wuod dhano mane mak wudhu. Ay la yati bihi taman kamilan. Onge wuod dhano mane mak wudhu kaka idwaro. Illa ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara. Makamani jaote Muhammad wacho ni Ruoth Nyasaye ne ng'won ne ng'ani richone mokwongo. Jaote Muhammad wacho ni Ruoth Nyasaye ne ng'won ne ng'ani richone mosebedo kotimo chien kanyo ero. Koro omiyo wadwa seche mimako udhu, seche miluoko lweti, ikudo pi, iluoko wang'i, iluoko umi, ikudo luoko wiyi, iluoko nyaka tiendeni. Seche mitimo gigi te, richo mitimo gi yoka lweti wuok. Richo mitimo gi dhogi kiwacho gi dhogi bende wuok. Richo mitimo kidhi gi tiendi bende wuok. Richo miparo gi pachi bende wuok. Ruoth Nyasaye luoki bedo maler. Eka idonjo e ode kiler. Manyiso ni ja-Islam ok nyal donjo e Ruoth Nyasaye kolil. Seche ma idonjo e od Ruoth Nyasaye, nyaka dhood od Ruoth Nyasaye kanyo iyudo ka en muskiti entie gi taps mag pi. Ma ng'ato ka ng'at madwa donjo nyaka luok tiende kacha cha, nyaka luok lwetene, nyaka luok wengene, nyaka kud pi, nyaka luok ume, nyaka luok wengene. Nyaka oluokore maler. Iwacho ni ja-Islam mako pi sa ka sa. Ok omako, oher omako kamano nikech mondo mi obed ng'at maler e mbele Ruoth Nyasaye. Seche modhi ochung' e mbele Ruoth Nyasaye kata ochung' e altar mar Ruoth Nyasaye kata od Ruoth Nyasaye, muskiti mar Ruoth Nyasaye, ochung' koler, malaikni ni kode. Lakini ok idhi e mbele Ruoth Nyasaye ka iya layo, lach oton e longi, be mago ok iluoko kata gi pi, imako muma mar Ruoth Nyasaye kod lweti mane idhi godo e choo mimako godo tissue to ok iluoko cha, in lweti gin olil, koki gin otimo oko mari tiwacho ni idhi ka Ruoth Nyasaye kilil, mano ok gima ber. Nyaka ibed ng'at maler, Ruoth Nyasaye lamo gi ng'ama ler. Kibedo Ruoth Nyasaye kiler, eka Ruoth Nyasaye bende heri. Par ni seche moko ng'ama duong' ma jatend piny mar Kenya seche moko oluongi ni mondo idhi odhi omiyi mich moro. Chieng'no ang'e ni ibogo nyaka maras. Kata kapok inyiewo ga maras, ibo manyo kuma entie mondo mi igo idung'e mamit. Ibo dhi kwa koti kuom jaduong' wadu mondo omiye koti. Ibo manyo long moro maler mondo mi irwaki. Ibo luokori maler. Ibo puonjo nyaka madam ma in go madam ba ler adier nikech idwa dhi neno jaduong' kata jatelo mar Kenya. Lakini ma koro jatelo ma jotelo te ma Ruoth Nyasaye, seche midhi nene nyaka ibed ng'at maler. Mwacho ni kopo ni idhi imako udhu kidonjo e muskiti, ilemo, Ruoth Nyasaye ng'won richoni mokwongo tetete. Wa ma taakhara, ma taakhara ok ng'wonni, mabiro mbele kanyo mano ok ng'wonni nikech ok in jaote Muhammad, ok in joote. Joote ma Ruoth Nyasaye nong'wonne richone mokwongo kod richone mabiro mbele. Lakini wan joka dhano ma opor gi joote, Ruoth Nyasaye ng'wonwa maricho mantie mokadho chien mwatimo ka wakia gi mwatimo kwang'eyo. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wasallam inna al-abda idha tawaddaa fatamadmada adhhaba Allahu bikulli dhanbihi asabahu bifihi. Jaote Muhammad wachona niya, ng'ato komako udhu bas to kudo pi, adhhaba Allahu bikulli dhanbin asabahu bifihi. Ruoth Nyasaye golo richo motimo kowacho gi dhoge. Ikudho ng'ato, iyanyo ng'ato, ijaro ng'ato, Isiemo ng'ato gi lewi, gik mitimo gi dhogi gi tetete. Kopo ni ikudo pi, seche mikudo pi didek cha, Ruoth Nyasaye golo richo mane itimo gi dhogi cha, midong' ng'ama ler, eka idonjo e Ruoth Nyasaye. Momiyo ja-Islam ok nyal donjo kapok omako udhu kama imakie udhu e dho muskiti. Emomiyo muskiti ka muskiti nigi kar pi, mondo mi ja-Islam mokuotho cha, otawadha, okud pi mondo kuotho mokudho ng'ato cha, richo mar kuotho cha owuogi kanyo ero, odonjo e Ruoth Nyasaye koler. Fa achiel kuom kikuodho ng'ato mondo mi richo owuog kabisa, nyaka idhi mikwa ng'acha ng'uono. Nyaka ikuong ibed ng'at ma juta e gima otimo, ni atimo richo, we adhi ang'i kwa ng'ane ng'ane nakuodhi. To ma gima tek sana, ndio kuotho mit, seche mikuotho iwinjo ka iyuyo ng'acha malich ahinya. Lakini koro dok mondo mi ing'ise ni ng'ane nakuodhi ng'uonna, ing'e ni ng'ani dhi goyi, ing'e ni ng'ani dhi dhawo kodi. Ka en ng'at ma Ruoth Nyasaye donjo e chunye, ng'at ma ng'at Ruoth Nyasaye, ok onyal dhawo kodi. Onyalo mana goyo erokamano maduong' kuom ng'uono mitimo, gi ranyisi maber mitimo, mokwani Ruoth Nyasaye. To ka en ng'at ma kia wach mar Ruoth Nyasaye, obiro gore kodi, obiro yanyore kodi, ang'o ma gik modhi kelo. Odhi yawo kendo dhood jachien maduong' ahinya. Mama in be ng'at ma ng'ato wadu obiro nyisi ni ng'ane ng'wona nakuodhi, in be ng'wonne kendo kwa puoye gi puoye ibed ng'at maber e mbelene, eka Ruoth Nyasaye ne ng'won un duto. Nyasaye ne fa idha stanshaka adhhaba Allahu bi kulli dhanbin asabahu bi anfihi. To kapo ni ogolo oloko ume, Ruoth Nyasaye golo richo mane otimo ka okadho kata suya mane owinjo, bas to wacho ni gini rach machama, gini dung' marach marach niya, kata ng'ani dung' marach marach niya. Koro Ruoth Nyasaye golo richo mane otimo gi ume cha. Fa idha ghasala wajhahu adhhaba Allahu bi kulli dhanbin asabu bi wajhihi. To ka oluoko wang'e, oluoko wang'e maber, Ruoth Nyasaye golo richo mane otimo koneno. Seche moko nibedo kamoro ugo mbaka kata gi wuoyi wadu moro kata rawera wadu moro ugo mbaka, to nyan moro, nyako moro ne kadho e mbeleu, en gi mizigo maber. Dier joma chuo sani kineno ng'ama kadho, ing'iye, ka en ng'ama miyo ing'iye, ineno ka en ng'ama nigi mizigo, oting'o mizigo mabeyo, bas tikuodhne ne nyako cha niga dhiambo, ng'ama lich ahinya. Yaani isieme gi wang'i, mano ing'eyo ni seche misieme gi wang'i, igile gi wang'i cha, itimo richo mar wang'. Kata sani nitie simo ka, nitie gik ma ji neno mag galagala. Ineno ka ng'ato neno kaka ng'ane timore gi ng'ane e simo. Ii, magi timo richo mar wang'. Dugu wadu, itimo richo mar wang', ok ber. Seche ma koro kisetimo richo mag wang', kata ineno ng'ati ng'ane tikuodho, ineno gima rach bas tiwuoye gi chacha, basto idhi luoko wang'i, Ruoth Nyasaye golo richo mitimo e wang'i, iwuok ka ing'ama ler, idhi e Ruoth Nyasaye ka richo mitimo gi wang'i onge. Fa idha ghasala yadayhi adhhaba Allahu bi kulli dhanbin asabu bi yadayhi. To seche ma ng'ato oluoko lwetene maler, Ruoth Nyasaye golo richo manotimo gi lwetene. Seche moko ni imoso nyako gi lweti, imoso ng'ama miyo gi lweti, to wacho ni ja-Islam ok onego bed ni moso ng'ama miyo gi lwedo, nikech nitie athari mang'eny. Nitie jomoko ma lwetegi yom, kendo lwetegi yom kabisa, ma kopo ni omoso ng'ama miyo, ng'ama miyo feel ni nitie ng'ani ng'ama ber, ng'ani lwete yom manade niya. Koro gomruok chako bedo e kinde gi ng'ani, ma mano bedo kaka richo. Mama emomiyo Islam ok oyie mondo mi imos ng'ama miyo gi lweti. Nitie joma lwete chalo kaka rek, lwete kende ger sana, gwa gwa, chuo nyaka lweteni. Ma mano bende golo kata hamu mar ng'ama miyo kuome, nikech oparo ni, ng'acha cha lwete ger mare cha, kila kimule kama ichalo ng'a gware, nikech lweti ger zaidi. Koro no ja-Islam ka ng'ato ng'ato ka ng'ato obed ni bedo gi maisha maber, los dendi obed mayom afadhali, mondo ji bende obed buti machiegni. Ma achiel kuom gigo, kopo ni nimoso ng'ama miyo gi lweti, iluoko lweteni, Ruoth Nyasaye golo richo mane itimo gi lweti cha, mibed ng'at maber. En achiel kuom ng'uono. Wudhu en achiel kuom ng'uono ma Ruoth Nyasaye ng'uononi godo e seche ma itimo wudhu chande. Fa idha masa rasahu adhhaba Allahu bi kulli dhanbin asabahu bi rasi. Seche ma ng'ato omako pi gi wi, omako pi to omulo godo wiye, Ruoth Nyasaye paro kodhi timo, oparo ni odhi chodo to odhi ok odhi chodo, oparo ni odhi chodo kata oparo ni odhi nego ng'ane, oparo ni odhi tero ng'ane ka juoga, oparo richo mang'eny, oparo kata ang' odhi oyanyore gi ng'ane, Oparo ka dang' odhi okuodh ng'ane, richo mi iparo Ruoth Nyasaye goloni nikech imako udhu. Mae ber mar mako udhu. Ok en mana luoko tielo kende gi dhi. Seche miluoko tiendi nitie gima iyudo, seche miluoko wang'i nitie gima ber miyudo, seche miluoko umi seche ler ber miyudo, seche mikudo pi nitie ber miyudo. Ma ma e achiel kuom mako udhu, kuom jotij, achiel kuom timbe mag joote. Joote ne timo timbe aina gi eki. Joote ne ok donj ku od Ruoth Nyasaye koa e cho to teng'o gire kama to odhi e cho, odhi, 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 odhi e od Ruoth Nyasaye. Ah. Kanisa mar Ruoth Nyasaye kata msikiti mar Ruoth Nyasaye ok onego bed ni idhiye kilil. Onego idhiye ki ng'ama ler. In ng'at ma oyangore mbele Ruoth Nyasaye ka iler gi ler mar dendi kendo iler nyaka ler mar chunyi. Ok in ng'at ma jandagla pile ka pile bas wacho ni koro idwa bedo jatij Ruoth Nyasaye. Nitie jomoko be wacho ni gin jotij Ruoth Nyasaye to gin gigo ogogagi to tiyo ni Ruoth Nyasaye. Ma ma achiel kuom jogo ma gin jochiende ma gin ji. Giwuondo ji ni gin jog Ruoth Nyasaye to gidhi kinyume gi Ruoth Nyasaye. Nitie jomoko ma gin ruoth gi jogi Ruoth Nyasaye godiochieng' to kochopo gotieno to oringo tipi tipi. En ema ji ogwedho dhout ji. Ma chuny juok en godo to wacho ni en ng'at Ruoth Nyasaye. Kiny to kinene to oyalo. En ema oyalo moloyo ji tetete. To kochopo gotieno to en ema ogwedho ut ji tete moloyo ji tetete. Mano nyiso ni wan achiel kuom jogo matugo gi Ruoth Nyasaye, ok wan jogi Ruoth Nyasaye. Kendo ng'at ainani iyudo ka ji omiyo luor, iluonge nyaka ni jadolo, iluonge ni jatich ne Ruoth Nyasaye, imiye nyaka pes gi ji to gotieno to ogwedho ut ji mano be en ng'ama lamo Ruoth Nyasaye mok ma ng'ama lalo ji omiyo tem matek ibed ng'at maber ibed jaratiro mbele Ruoth Nyasaye fa idha ghasala rijlaihi adhhaba Allahu bikulli dhanbin asahu birijlaihi seche ma ng'ato luoko tiende e dho muskiti kadhi e muskiti Ruoth Nyasaye golo richo manotimo kodhi seche moko nidhi kamoro timo richo iwuotho kidhi kucho buru momaki ka ing'e ni gin richo duto koro seche midhi miluoko tiendeni cha richo mitimo kidhi Ruoth Nyasaye luoko ni tiendeni ibedo ng'at maber ma mae ber mar mako udhu ma mae ber mar ler ma ma omiyo jaote Ruoth Nyasaye wacho niya atahuru shatrul iman ler en achiel kuom yie kuom Ruoth Nyasaye. Ma Ruoth Nyasaye wacho ni ma kana Allahu liyudhiya imanakum. Ruoth Nyasaye ok nyal wito lembu seche ma ubedo gi ler machal kama. Iluoko chunyi kendo itawadha midhi milemo michung Ruoth Nyasaye mbele Ruoth Nyasaye ka chunyi onge gi sigu, chunyi onge gi ich lit, chunyi onge gi nek, chunyi onge gi, gi, gi gogagi, chunyi onge gi, gi, gi gwedho ut ji gotieno, iler. Basto ichak iduogo iluoko dendi ibedo maler, ichak iduogo irwako nanga maler michung' e mbele Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye ok ne wit lembi kitimo gik machal kamagi eki. Lakini kidhi e mbele Ruoth Nyasaye ka in ng'ama miyo to idum lach, idum luya, ilich mbele Ruoth Nyasaye ilil ni in kawuono chieng' odichi ok inyal mulo pi. Ah! Bed ng'at maber, bed ng'at maler pile ka pile, ok Ruoth Nyasaye ok dhiye ka ng'ato lil. Wa minha qawluhu sallallahu alayhi wa sallam, man wadaa hadhihi al-adhaa fa ahsana wudu'aha istawjaba min Allahi liridwani al-akbar. Ng'at ma biro bedo gi biro, biro choko ng'et mage basto otimo udhu maber, otawadha maber ka e ng'edene gi maber, Ruoth Nyasaye ne yie kode kendo noyud yie maduong' mar Ruoth Nyasaye. Ruoth Nyasaye ne yie gi ng'at machal kama kendo ng'ani ne bed gi yie maduong' mar Ruoth Nyasaye. Koro omiyo nyamera kama intie, owadwa kama intie, maintain ler kila pile pile, ibed achiel kuom jogo ma ong'eyo Ruoth Nyasaye kendo jogo ma luoko dendgi ni Ruoth Nyasaye, luoko chunjegi ni Ruoth Nyasaye. Chunyi ka ler, dendi bende ler, eka inibed ng'at Ruoth Nyasaye. To chunyi ler, to dendi olil, mano pod in ng'at ma ng'at jachien. Dendi olil, to chunyi ler, onego bed ni chunyi, chunyi olil to dendi ler, irwako koti, irwako kanzo marachar, kanzo mapendez, kanzo ma, ma ka ng'ato nyalo wacho ni ng'ani ng'ama ber mana niya. Irwako t-shirt marachar mite tai, lakini chunyi to ok wach gima, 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 gima dendi wacho. Mano achiel kuom jogo maricho ma Ruoth Nyasaye ok ohero. Watusanu muhafadhati alayhi liqauli sallallahu alaihi wasallam. Kendo en gima iluongo ni sunna. Kawacho ni sunna, Jaislamu ong'eyo ni sunna en ang'o. En gima onego bed ni iher itim pile ka sa ka sa. Jaote Muhammad nyiso Anas bin Malik, ya Anas, in istata'ta an takuna abadan, in istata'ta an takuna abadan ala alwudhu'i faf'al. Kopo ni inyalo Mondo mi ibed gi udhu sa ka sa, ibed gi udhu sa ka sa ma ok ni in kidhi e cho to koro iwe mako udhu. Kidhi e cho iduogo timako udhu tidhi e yoreni midhiye. Kihero mondo ibed gi udhu sa ka sa, iluok tiendeni sa ka sa, ibed ng'at maber sa ka sa, ibed gi udhu sa ka sa, bas tim kinyalo. Fa in fa inna malaka almaut idha qabada ruhaka ruhan abdun wa huwa ala alwudhui kutibat lahu shahada. Kopo ni ja malaika makawo chunje ji obiro kawo chunyi to yudi kimako udhu ka in gi udhu, yudi ka in gi udhu e dendi, okawi ka in achiel kuom jogo miluongo ni shuhada. Shuhada gin jogo ma okedo ni Ruoth Nyasaye, ma din mar Ruoth Nyasaye otawala e piny mzima. Koro miyo kidwa bedo ng'at maber maka malaika makawo chunje ji obiro iri mokawo chunyi ka in e udhu, Ruoth Nyasaye luongi ibedo achiel kuom jogo manoked ni Ruoth Nyasaye, mogore ni Ruoth Nyasaye, mobedo achiel kuom jogo ma gin jogi Ruoth Nyasaye. Koro omiyo oda kama intie, tem matek imak udhu. Tem matek ing'e kata udhu. In ng'at mapok obedo ja-Islam, udhu en gima ber ma koponi obedo ja-Islam, to Ruoth Nyasaye ne gwedhi godo kata jogo ma ajuoke madwa iri koyudi ka in gi udhu e dendi ajuoke ka ok nyal nyali nikech in gi udhu imako udhu pile ka pile ginyalo mana inyi koponi ionge gi udhu udhu no konyo kabisa koro omiyo wadwa kama intie tem matek ibed achiel kuom jogo mamako udhu nikech en achiel kuom yie mar Ruoth Nyasaye wa ila huna assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rrugën time me lëklava, emrin tënd kur sura n'goja, dritën tënde për herë të parë pava, zemra fort filloi të të doja, sa dëgjoj për ty o Muhammed.